gini piny. Maheo Rowere 1,200 nondikore moka opande e chenro manotimore e skund sekondari mar Rarieda e kaunti ma Siaya. Chenro no okelo kanyakla rowere mathoth e yor tuke, ka jagoro e migawo mar weche tuke e kaunti ma Siaya Angeline Oduor ne opuoyo chenro no kendo kwayo jotelo mopogore opogore e kauntis tiyo gi chenro makama mag neno ni rowere okawo opande. Ka jokanyo e komiti mar weche tuke Nancy Wasama nolero ni tuke makamago konyo e neno ni rowere ok odonje gigo marocho ngimagi kaka yemo hiu, medruok mar midhusi mag ayaki kod keny momondo. Jalno manochung' ne chenro mar tuke nolero ni chenro makamage to rwako rowere e weche mag siasa kod dongruok ma pacho ka. Gima waneno kawuono en evidence ni ji onge kitambulisho. Ji mang'eny onge kitambulisho because ji nochako registering gokinyi to nyaka sani line mar registration pod opong'. To wawacho ni gimotimre kani otimre wards te mondo wa make sure ni by 2027 kila ng'ato nigi gima nyalo wacho kotiyo gi kura neno. Tuoche mang'eny machandowa kaka drug abuse, early marriages gin gik ma kok wang'iyo to ginyalo ketho community wa. Koro kawuono wa bet gi rawere kendo aneno ka gigo mpira to maduong' en ni gikawo time gi mondo kik gibede weche manyalo ketho gi. For 1,200 people to come out, it means we still have a huge number out there. Madwaro ID. Again, we are starting to sensitize our people to register as voters so that they may take charge and take part in shaping the destiny and future of this nation and this community. Kawuono an pok nyocha temo to natemo mayudo waiting sani koro amor ne wach ka ID obiro to wabiro dhi to akawo ID to ayiero koro government maber ma wadwaro manyalo konyowa. Na poteza ID 2022 to mi ayudo asemenyo 3 years pok nayudo to wang'ni nayude amor kabisa. Ka giyudo ku ID to gibedo thuolo mar dhi kwayo tije kuonde mopogore opogore, biro konyowa kuom idleness ma thagowa gi nyithindo. An nyocha onge kode lakini amor nayude kendo higa manyien ang'e nadhi ako kura. Erokamano.